Oimore nyakoromo gajonge no mara henirio makare hen tarika hangwendo marabich kana rio prario kod auchiel waikoni wech manyene chendo ni maro imore go kodwa mbaka lai enaria de auchiel no wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui ma X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube dwa here mondo awinje pachi kutenda gi weche gi mwai koni chendo ni maro imore machegni magi thondweche. Kuanzia jana na leo tunafaa ile kitu imefanyika saa hii ni kujuana mbuzi na kondoo. Gani iko na uzito. So sisi ni kondoo, askari ni mbuzi. Jiario negie tulo maomuoche kindo bilage jo bodaboda Luanda e county Mavihiga. He committed the suicide by hanging himself in the ventilators holes using a string. Achich moro mar kuodho ripodo bila yango ni oderete sendo bila mangegu e Irangwe e county ma Homabay. Let us remember that we are one family with a party to protect. Ugai mar duond bura mar ODM Dr. Buro Ginga okwajo kanyo mag duond bura no mondo mi owe lweny e kindgi kao singadieri datiro e chenro mag duond bura no. Jaloko maro en Belinda Phillips machiegni nyakoronga juang nyinga Lydia Hokeyo. Tulomo moche kinde jobodaboda kodobila hebwa Luanda e county ma Vihiga okelonek mar jiario. Tulono yango ni omuoch kalore gi ywak mar jopiny mawacho ni obila sandogi. Jafom marwa Crispin Otieno chako chero mar imore gi report no. Ma ekaka ne weche chalo e boma ma Luanda e county ma Vihiga. Iro malungo wang okwako kor lwasi e aluorani. Rakruok mager ne umuoche kind joriem boda kod obila. Boma ma Luanda ne obedo madiny kendo ma ok bedre. Jodak, jowuoth kod johala obedo kod kinde matek. Muoch mar lisasi, ywak mar king'ora mar geche obila, kakite bende bare koni kod kocha kuom thuolo mar seche buora. Neji mamoko ne ochuno ni tienda gima chama tuoni, pek mar wach ne obedo ahinya bang' nek mar ji moko ariyo e tulo no. Hii tumeconfirm watu wawili ambao wamekufa na ni wahudumu wa bodaboda na kuna wengine ambao wameumizwa katika hospitali wanaendelea kupata matibabu. Chenro mar wuoth e apaya ma Luanda Kisumu ne obedo matek kaluwore ni apaya no ne olor gi jong'anyo mane nigi mirima. Tumeenda station sisi kama viongozi ili kujadili amani. So kuanzia jana na leo tunafaa ile kitu imefanyika saa hii ni kujuana mbuzi na kondoo. Gani iko na uzito. So sisi ni kondoo, askari ni mbuzi. OCS asipoenda transfer hatuna amani. Ne okorumo gi kanyo. Moko kuom dukni ne otur kendo mwandu ne okwale igi. Nyaka sani kwan ji ma ohinyore poko yangi karingre ji ariyo ma onegi to otere e hospital ma Vihiga. Ne watemo loso kod komanda mar obila ma aluora no, to kata kamano ne okonyuolo lemo. Crispin Otieno, Ramogi TV. Beatrice Wangari miyo manyo makika itudo kod tho mar mane en achiel kuom jobod machon mar hospital ma Nairobi Dr. Job Obwaka pod idhi geng'ne kuom ndala par tok doho yiene obila mago kwachkich matimo nonro ndalogo mar tieko nonro makamano. Jafom marwa Ojuang Basana leronwa Wangari hoyango ne en kod tudruok mar osiep kod Laktar Obwaka kabende no teo mar chiwo ne mosenindo Obwaka thieth mokwongo kapok ne oyang tho mare hospital ma Nairobi. Chech mitudo kod tho mar Laktar Job Obwaka Beatrice Wangari nochopo e nyim doho ma Kibera odiochieng' ma kawuono tok maketi chabich mokalo. Obila mago kwachkich ne okwayo doho ndalo 14 mar geng'o ne Beatrice mondo gitiek nono tho mar Dr. Obwaka. The investigators are seeking to remand her to be able to conclude the investigations, more specifically to allow for a postmortem to be done. There are certain samples that are being forwarded to the government analysts. Obila mago kwachkich nono tho mar Laktar Job Obwaka magiwacho ni nyalo bedo ni ne oketne sum e od Beatrice.
Wach ma okinde Wangari otamore, kagiwacho ni nonro mane otime od Wangari ne okogolo ranyisi moro amora ma obila ma okwach kich wacho go. This affidavit shows no basis for that averment. And if there were any basis at all, then the investigation pertaining it has already been conducted. Kinde Beatrice bende onyiso do ni ji ariyo go ne nigi tudruok mar hera, kendo Laktar Obwaka ne limo achijno kinde ka kinde. It in the statement that he wrote at the DCI that indeed they were intimate, they were very close friends. And paragraph 9 should not be interpreted in any way as a reason for further detention of the respondent. Do oyiene obila mag okwach kich ndalo 10 mar tieko nonro. Burani ibiro winj tarik 14 dweni ka Beatrice to pod idhi geng'ne e tesend obila ma Kilimani. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV. Achich moro mar kuo mar dhok otho e yo ma obila yango ni en mar deruok e tesend obila Mangegu e sub county Marangwe county ma Homa Bay bang' kano tere tesend obila no. Achijno mose yanga nyinge ne Wycliffe Omondi, obila wacho ni nyodin ne tesend obila Mangegu odhiambo manyoro bang' yude gi dhiang' ma ochich ni ne okwalo. Kata kamano obila lero ni ne ojuke ka owito ngimane yor deruok e otieno. Kaluwore gi komanda mar obila e county ma Homa Bay Lawrence Koilem, achijno nyotiyo gi tond wuoche yor deruok e sel kanyo. Koilem wacho ni achijno nerika ni sel kende ng'at achiel e sama no timno ka otiyo gi tond wuoche ne ringre tere kar kano ringre ma Homa Bay ka nonro dhi nyime. 6 at about 21:00 hours, that's 9 p.m. The OCS and the cell sentries discovered that one Wycliffe Omondi Dengu, who is 24 years old, had committed suicide in police cells. This was a person who was in custody because of the offense of stock theft, which was reported just yesterday about a loss of a cow. So the officers after the report followed up the theft, and he was indeed found with a cow driving towards Kedo Bay. So the cow was recovered, and then he was taken to Ngegu police station for the offense of stock theft. He committed the suicide by hanging himself in the ventilators holes using a string. I think that's the time when he was called to pick his supper. That's the time maybe he obtained the rope from his own shoes, which were just next to the report office. Apisa mag obila e county Nakuru ochako nonro ewi nek mar jadolo mar kanisa mar PCA Tabuga Lanet e kar chung'od bura ma Bahati e county no Nakuru. Jadolo no nonegi kod nyonjore mane omonjo kanisa no otieno ma piny orugodo kawuono. Jadolo no osebedo ka odak e kanisa no kuom higni 4 sani. Obila oyango ni monj ma kamano no otimore kar saa 8 otieno ka Chukdar mane rito kanyo bende ne owe kod hinyruok. Chukdar no sani yudo thieth e od thieth maduong' ma Nakuru. Let us give time to our investigators. I will be updating from time to time the church leadership, the congregants, and the leadership within this area. I assure you, the investigation will be open and transparent. So now nawaomba wananchi tulieni, and that's why I have come. Serikal ka okale migao mar omenda geto timo lokruoge bura e chik omenda mar rido kenge mago mag choko osuru na ikruok ne komenda mag 2026 2027.
kapimo kod higni mokalo e paro mar chik omenda kata finance bill ma higani mar 2026 migawono geto yaro adita mar osuru ma ok biwo osigo mar osuru ne jokenya manok. Achiel kuom osuru molieki e paro mar chik omendano en kelo juok mar osuru mar 5% kuom nengo lewni kod wuoch mag mtumba ma iome pinje ma oko e kinde okenge moko mag osuru. Migawo mar omenda nyocha opedho budget ma olieki ne od bura. Budget ma pek mare en shillings $4.8 ne hik omenda 2026-2027. Pek mar budgetno nyiso ni sirikal nyaka get choko mar osuru madirom $3.6 mar tieko dwaro mage. To kaluwore gi dwaro mar chik, lokruok ma idhi tim ne chik osuru owinjore tim ka okale paro mar chik omenda ma sani oselieki ni nyalo biro konyo e yudo omenda mag loyo dwach bajedno. Paro mar chik omenda kata finance bill mag 2026 nigi paro mag lokruoge ma kagi kacha karanyisi gin weche mag cholo ripode mag osuru ne duol mar KRA ma paro mar chik no geto neno ni jokenya ocholo ripodego ma oko kalo dwe mar 4 mar higa ka higa. Jogo mandiko ni oko kuno osuru e ripode mag cholo ne KRA kata nil returns bende dwaro ni ochwal ripode ma kamago e giko dwe maluwo dwe mogik mar hik omenda mar kuonde magitiye. Ranyisi en jogo machiwo ripode manie kind dwe mar 1 nyaka dwe mar 12 higa ka higa idwaro ni ochwal ripode mag nil return kapok okadho giko dwe mar 1. Paro mar chik omenda ma higani geto juogo osuru kuom lewni gi wuoch ma igole pinje ma oko ma otesi ni mitumba ka osuru mar 5% mar nengo mwandu igeto juogi kuom mitumbago motelo ne chiwogi ne jogo ma owarogi e pinje ma oko. Sirikal bende geto kete tim chenro mar juogo osuru ma ok tin 15% ne kembe madongo ma okeyo bedege e pinje. Mano kata obedo ni nitie moko kuomgi mayande osebedo gi winjruok moko gi sirikal fuong'onegi osuru. Paro mar chik omendano bende geto timo lokruok ne chik osuru ma ijogo kembe mag joket mwandu mawuok e pinje ma oko ma iluongo ni corporate tax ka owuok e 37.5 nyaka 30%. Wego rak ma ok jo Kenya to timo orage pacho ka osuru margi dhi chung'ie 15%. Paro mar chik no geto neno ni ojogo osuru mar 1.5% kata withholding tax kuom yuto mar uso chumbe mag scrap. Tuke magoyo punda bende geto osuru mar 20% kata withholding tax kuom loch moyudre e tugo ka tugo. Paro mar chik omenda geto juogo osuru mar 50% ne nyamburko ma iomo oko ka ndikruok margi mokwongo okalo higni 30 kendo mano manengogi ok tin ne $10,000,000. Joket mwandu mawuok e pinje ma oko to nigi udi ma ikombe pacho ka bende koro inyalo chun ni ochulo osuru mamalo kaluwore gi lokruoge ma geto e paro mar chik omenda 2026. Ma en achiel kuom okenge ma sirikal geto tiyo godo mar yaro kapu mar osuruno ma otisi ni non-resident rental income tax idhi jogi ji kata kembe ma ok mag jo Kenya to nigi udi mag apanga ma koro ichano juogi 10%. E twak mare motelo, jatend migawo mar omenda John Mbadi nyocha oselieko ni sirikal geto jiwo chenro mag choko osuru ka okalo e riedo kenge mag choko ma ok oketo mahino e medo osuru. Ma en yo ma ing'iyo kaka mar keto mahino e yaro adita mar choko osuru ma ok keto sigo mar osuruno kuom ji manok ma bende nyalo kelo ng'ur kaka notimore e hik omenda 2024. Sirikal ka okalo e duol mar KRA bende geto yaro chenro mar tiyo kod mbui mar osuru ma otesi ni e-TIMS kaka yor tego yore mag osuru kendo geng'o rode ma osuru lal godo. Koro ni to oganda rito maneno kuku mar paro mar chikno kod lokruoge ma ibiro timne kapok okale ne ikruok ne hik omenda manyien. Tendon bura mar ODM koro dwani piny owacho chul gi omenda maromo $10,200,000,000 magikone gibandho mondo mi gitagodo chenro mag duond burano kaka owinjore seche gi bende koro giikore ne yiero mabiro. Magene giwachro madhi nyie Mombasa mokelo kanyakla kuku ma duond burano mabende dwani piny owacho kas chenro mar chulo jogo mano hinyore bang' obila rakore kodgi kinde mag ng'anyo. Joja oko ne giler koya Mombasa.
E odiechieng' mar ariyo mar romo mokelo kanyakla kuku mar duond buch ODM Mombasa, thuond weche 10 ne otimie winjruok ma idwani oketie tim. Achiel kuom wechego en dwaro ni piny owacho chul duond burano omenda ma gibandho piny owacho, kaachiel kod chulo jogo mane ohinyore e kinde mag ng'anyo. The party engages the state to fully release political party funds to political parties to fund the activities of all political parties, including ODM. The government owes the ODM party 12 billion shillings. 12 billion. Billion 12. Jotend migepe ma bende ne oyuore romono kotelnegi kod jatend migawo mar omenda John Mbadi koni bede i serikal okofulo ni koro ok ginyal loso ewi weche mag ODM. Na kwa sababu tupo hapa tunabeba masuala ambayo yanaathiri pakubwa hasa wafuasi wa chama cha ODM na kuwakilisha matakwa yao katika serikali. Ndio maana leo tunakuwa na tathmini kubwa ya kwamba uwezo tulionao kiserikali usaidie na uboreshe maisha ya Wakenya kwa jumla. We were seconded to government by this party, and so we could not hold the same positions, but there are people who have succeeded us. We must give them support, work together with them, and work under them, because when it comes to party machinery, they are above us, we are their subjects. So we have come to demonstrate unity in ODM. And any other issues that we are doing, ODM has leadership. So anything we do, we have to do through that leadership that is here. That is very important because we recognize that the party leader, the founder is no more, and we have a party leader in the name of Dr. Oburu. Iseche gogogo, jalup jatend duond burano Simba Arati mane oloso elo jakom duond burano Oburu Oginga ne okone gi yawo dhot kendo girwako jowetegi ma yande ne obalo kodgi mondo mi odogi kendo giti kanyakla. Is okay, is with us, is only that he got committed in another foreign function, but we will be seeing him soon. We're welcoming him to come back to the party, and we build a strong party. We're not a party to send anybody away, but a party of unity. And that's why you are seeing all teams here today. To kotendore gi winjruok ma duond burano chano timo gi duond buche mamoko ma gichano tiyo godo kanyakla, okil Paul Mwangi ma yande ne en okil mar mosenindo Raila Odinga koni duond burano onego ket maino e moko kuom lek mane migosi Raila Odinga ni godo e winjruoge ma kamago. I think ODM would want to make its own demand on how to deal with the issue of the problems that are there in the education. We already have a corruption problem. Now we had the judiciary the other day being identified as one of the most corrupt institutions. That is something Raila would have wanted acted on. Those are things that they should bring on the table with UDA and want to know how are you going to deal with corrupt judges when you are this. And if they are able to agree on that, then they can move to stage 2. Where they now start making their own demands as a party. But the initial demands should be the demands that Raila would make for Kenyans. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Don bura mar Jubilee odok ne ogai mar Uhuru Kenyatta hewi seyo mosebedo koyudo ni odonjore siasa marocho chenro mag sirikal ka gikone giwere kod Uhuru. Kutane kod jalup jatenda Don bura Fred Matiang'i kod jagoro margi Moitalel Ole Kenta gikone sirikal temo thiro demokrasia pacho kako kalo kuom timo kata temo umo do jotelo mano setio chien. Ne gilose log tich ma Don bura no mar Jubilee. Retirement benefits for former presidents are not political favors to be granted or withdrawn at will. They are legal entitlements grounded in law, designed to preserve the dignity of the office and to ensure continuity and stability within our system of governance. To weaponize such provisions for political liquidation is to cross a line that no responsible leadership should ever approach. To those issuing these threats, we say this clearly and without hesitation: we dare you. Our party leader is going nowhere, and our party leader will continue to express himself. It is his constitutional right. In fact, you can go ahead and do what you please, because the kind of behavior we have seen from elected leaders is shocking.
We must uphold the decency of difference. That we can have differences, but we can be decent about it. Even the language that is being used by some of these leaders in reference to President Kenyatta is shocking. Daikana para kodaboro nyakorom gajuang banga sa hadeka mar otieno chenro hen hoimorero kamana henya kuom kete hera mogitibi obilasha motho wacho ni thoe minene te sendo bila thoth wacho ni thoth gen ma nyalo geng nyaka obila bed mabor gi mora mora ma chich nyalo tiyo gode ka ongi magi kendo giket mabor gi achich malari wacho ni nekos chako medre thurka obila nyaka koti kod lony mathoth ka gitimo nonro mondo mi gitiek weche mag nek osuru mathoth bende wacho ni okony piny gerore wakwongwa tima ber gi matin ma wantiere godo mondo bende paro manogol kata gi FCPA Hezbollah nomolo twak mara many piny Nyakorom Gajwang Martinez Nyakwaroro wacho ni enti asembo ndori kato Imatomi wacho ni kaka pilo sechope chenro Alola Junior Durubio Orphanage wacho ni entiere kodwa kata bayano kanyo ote mar engineer Fredo Buram Kantie Mikindani Mombasa wacho ni police tije en chiwo rita maber ok timo lweny gi jopiny arita ber ka mondo mi ojew nikech oganda lal e yo ma ok ber anyata sendo bila en gino mwacho ni okonjo bene timore Evangelist Dan Wodo Moya wacho ni entiere kodwa e yo makare wacho ni alamne piny Kenya odoro leo matek nikech mondo mi Nyasaye ema okonya piny Kenya kaito owacho kanyo ni oganda ma josiasa maya Nyanza region nyakoti kanyakla mar kelo kwe kod achiel mar oganda e kindgi giwegi wacho ni wadwaro romo achiel maduong' moriwo jotelo duto mantie Nyanza mondo mi oriw oganda ka ji ochomo yiero maduong' mag 2027 kamana ahinya jadolo Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni aka pile ntie kodwa kagi Christine Oniala mano magio mora ahinya gi kaka Ramogi TV kelo weche yo makare wacho ni weche motucho kawuono makodhoge Nyasaye ma jachweche wuon kwe okel kwe ne piny Kenya wacho ni weche temo duodore ahinya e pacho kae Waria John wacho ni entiere kodwa kaito wacho ni jotelo machalo Buroginga gini koro wacho ni Owen Edwin Sifuna gini kom mondo gin makoro gita wacho ni gini magiwacho dho Raila Odinga mano pachen bende Nyakorom Gajwang Ozumka Peter erokamana ahinya kuom ote mari wacho ni entiere Migori County Luanda Konyango Center jalmo ito ngimane yoderruok no Nyasaye oketunye kama okwe mogik osiro wach mar oburu no riwruok e teko jopiny dwaro dongruok ok dondruok wayo matin ma eno imore med oro ote magi kikidhi mabor Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero en mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka.
Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Machiegni kendo nyakwar Magajwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jofwambo e counties mopogore opogore pacho kae ne owuok oko mar dhialo odiochieng' jiwo ratich jofwambo e piny mangima. Gigolo ote ne bede migepe mag sirikal mochung' ne arita mondo mi one ni ratiro mag jofwambo riti e kinde ni ma bende koro gidhi nyime kod tijegi. Aka jafwambo mar Wali Abich lero jofwambo bende otiyo gi odiochieng' mar chwalo sir ne oganda e kido mopogore opogore. Ne en odiochieng' ma jofwambo e piny Kenya riwre kod jowetegi e piny mangima mar dhialo odiochieng' jiwo ratiro mag jofwambo kod bende go turubino okenge ma jofwambo osegoyo tijegi kod nono moko kuom midhiero ma jofwambo osebedo ka kalo e tijegi e kaunti ma Homa Bay. Jofwambo e bwo riwruok margi ma ong'ere kaka Homa Bay County Press Club ka otele kod jakomgi James Omoro ne otiyo kod thuolo ma kamano mar kwayo telo mar arita kwe e kaunti mondo oket arita mowinjore ne jofwambo weche ahinya to e kinde ma piny Kenya ochomo yiero mibago higa manyien. Seche mag yiero gi seche mag campaign nitiere cases mang'eny mag violence kata mag koko kata mag monj matimore ne jofwambo. Koro magi wadwa kwayo sirikal ni mondo omi jofwambo lwase makare mar tiyo tijgi sama koro wadhi e yiero ni mondo mi jafwambo mora mora kik wawinj no monji kamora mora ni notimo tije. To bende na kwa jok ma own media houses gi bende gi chuny mar dhano. Makanga tutiuni adira onego tim ang'o? Onego chule kendo chule maber. Sources moko ma ka itimo habari moro to gineno ni in either iegemea ng'ato kata itimo habari no with a target ni idwani idwoko rang'iny mare kata mbi mare piny. Koro ibiro yudo ka kinde mathoth gioro rawere mokodi mondo mi ogoyi mondo mi atarisha ngimani. Kere jok moko makidhi cover kaka jafwambo manyako to gijari gifil ni okidhi timo tijno maber kaka jafwambo madichuo dino ti. To e kaunti ma Kisumu jofwambo weche ka otelegi kod jakomgi Rashid Yaudia ne otiyo gi thuolo ma kamano mar dhi golo remo e osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga e neno ni osiptandno obedo koremo moromo ka giwacho ni jofwambo weche gin achiel kuom jogo eko machopo mapiyo kar masira kendo mano ne gitimo mar reso ngima. And what we decided to do, one, we planted trees in the morning. And also we want to donate blood at the Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. And why we decided to do this was because on many occasions when tragedies happen or when accidents happen, we are among the first people to respond to be at the scene. Sechego bende jofwambo weche kaunti ma Migori e bwo jakomgi George Juma ne otiyo kod thuolo ma kamano mar limo kadak ma nyithind kiye ma ong'ere ne Good Samaritan manie sub county ma Suna East kama ne gichiwo negi chiemo mopogore kaka yoringo nyasi mar odiochieng' ratiro mag jofwambo. Waneno ni kar dak mar nyithindo mang'eny gi gin mago mabende nojwang' to yudo dak ka gin joma bende onge gi freedom mar samoro yudo chiemo, freedom mar bedo gi jonyuolgi, freedom mathoth. Mondo miwa lost story manyalo loko oganda, nyami oganda yud ratichgi, nyaka obed gi freedom. An otena maduong' dine ahinya jotelo mag arita kwe e kaunti ma Migori. Wasetemo ka watiyo kanyakla to kata kamano pod ok oromo. E kinde gi ma koro wachomo yiero maduong' mano endo 2027 campaigns chakore to kata kamano gi thuolo ni endi already jofwambo osepanic ok ma Migori kende. Jofwambo e kaunti ma Siaya kod mano ma Mombasa bende otiyo kod thuolo ma kamano mar pidho yiende kuonde mopogore kama komishona e kaunti ma Siaya ne osingo arita ne jofwambo e yo mowinjore. Mine is to assure you that yes, your security is assured. Yes, and we will support you, especially as we head towards the 2027 general elections.
And as we are celebrating this World Press Freedom Day, yes, ours is to assure you that yes, you will be able to operate in an environment which is safe. Kaduol mochuna ga tije fwambo ge kaya pachoka Media Council of Kenya to ne oje ute fwambo mopogore pachoka mondo ber ka keto maino marge bero ngima jotije ge. Houses, for example, who have the bad behaviors of not remunerating their journalists on time or never, to relook at that, because press freedom goes beyond being attacked by politicians. It can be internal attacks, which we want to call them to order. Alia Beach, Ramogi TV. Wakone jofwambo duto nyakor mga jwang hai mabere chieng ni abende hedhia laudio chieng no mar ritorate jofwambo. Bende wakone gengia makare kinde abende mbele gitijigi. Kwa dhimbele ni tesende mag kambi Royal Media Services oria nyeheno ndromogo lagi Media Council of Kenya manyi so kaka Uganda yudo weche ka okale tesende go. Wangjoy mar Citizen TV, Inoro TV kod Ramogi TV duto neni opara manyime e thuolo habirio mokwongo e kidienje mag wangjoy make weche pacho kae. Report no nyiso ni Citizen TV irango gi atamalo mar ji prabich kod auchiel mar Uganda maeno wangjoy Kairo Wegen TV, KTN Home, Inoro TV, T47, KBC kod Ramogi TV. Kolka Nyakalondo Radio Citizen ema podo hotelo e kin Nyakalondo duto kama pachoka kendo manyiso tich matek makai mar Royal Media Services obedo katimo. Report ni bende oyango Nyakalondo mar Ramogi kaka mano mar yenye gwenge mag Nyanza. Wachiki pak ne jotije Royal Media nyakor mga jwang duto mane oni weche chopni makare kende samo winjore. Gedo mar kuonde thieth manyien kata dispensaries marom 22 osekelo geno mar geng'o tuoche. Yudo thieth machiegni kendo e nengo mayot ong'ere kaka primary health care ne oganda mathoth e kaunti ya Migori. Kata kamano ywak pod nitiere apeyni maricho mamiyo oganda bedo kod pek e chopo hemo kuom ute mag thieth e kaunti ya Migori. Jafamarwa Jojo Manegler kwa kaunti no Migori. Geng'o tuoche, yudo thieth makare kende nengo mayot, machiegni kod kama ng'ato dake, mabendo ong'ere kaka primary health care, en gino ma piny owacho, korego mok mago mag piny owacho, masiro sekta mar thieth e pacho kae, osebedo kawuoye kendo kete maino mathoth. Penjo maduong' en ni to bende chendoni oketie tim e kaunti ma Migori, to bende oganda yudo yot mar yudo thieth e konde duto e kaunti ma Migori mangima. Ne wanyuola kate utuwa wawegi kamuocho kai chuori koro ni kanyo is the next doctor isiko mawuon ng'ane konya. Higni machuok mokalo oganda mathoth yando osebedo kod pek e yudo thieth e kaunti ma Migori, pek ma ikelo kod bor mar osiptende, yore maricho madhemo kuom osiptende, nok mag lakteche kod mamoko. Apiko mondo goli ka nyaka kono pesa gidwaro mang'eny maka ok inyal miyogi to koro chuni ni dhigi tiendi kata lewne klinik no eyo ok idhi. Bedo matek kod matin kendo wasebedo jomoko bedo jadieri wach mar keny nikech ka idwa kendo to nyako penji kama yae chuno ni nyaka iwuondi mana ni wuok e tie sori tikti mak mana ni wabedo gi challenge kibiro kode to kon na ok onyal dak openji gik moko adek hospital ni kanye sikul ni kanye kanisa ni kanye gigo ka chiel kuom gi ok oyudo ni machiegni kaka waonge machiegni gi hospital en ne chuno ni dako mokwongo nyalo dhi mamar ariyo dhi mamar adek samore mamoki ka en nyar dak. Mayando setudi kod thoge mag mine mapek kwan mathoth mag mine mayande ok dhi e klinik kod midhieche mamoko. Ne pek ma wasebedo go kata ka okalo kuom jonyuolwa oyudo ni ot ne onyuolwe kata nyithindo 10 tare kata deke modongo nikech modong ne ok nyalo dongo kaluwore gi wach mar thieth ne ok yudre mapiyo. Kada bed midhieche gi pod joka moko kuom oganda e gwenge moko e kaunti ma Migori e kinde limbe marwa e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori ne wayango ne nitie moko kuom gwenge ma sani oganda yudo yot mar thieth nikech gedo mar utego mag thieth machiegni kodgi. En koro dala ni machiegni kae. En koro kata onge pesa kata an gi pesa ka sana oromo aluwa yati mang'o abiro kabimanyo japiko kata koth ochwe kata koth ok ochwe koro hospital mokel kani to konyowa. Ago erokamano kabisa
Omiyo wan wago erokamano ne gavana marwa. To mano bende osemiyo tamana wase reduce weche mag maternal deaths kata perinatal deaths e thuolo masani, especially nyatike sub county kae. Lipot mogol kod Ten County ma Migori yango ni e kinde mar higni 3 mokalo, Ten County ma Migori osegero kendo oseyawo ute mag thieth kata dispensaries maromo 22 gino moskelo yot e yudo thieth e moko kuom gwenge ma Ganti kod pek e yudo thieth. Apisa mochung' ne tayo chendego mag thieth e sub county Manyateke Mary Atieno wachno gan mathoth. E sub county Manyateke yande ne lawo thieth mabor. Kata kamano, sani lokruok nitiere maduong' kaluwore kod gedo mar osiptende manyien. To e thuolo mwasebedo godo ni facilities wayudo mantiere ma ok kaw distance malach ka jo community members dhiye konyowa nikech wabiro yudo kaka mine konyore osiptal, kendo gima chal kama osemiyo wach mar maternal health gi child health o improve. Mondo ng'ato bed kod yot ma yudo thieth, ng'ato nego bed ni nyalo mana wuotho mok ng'eny kilomita 5 kaluwore kod lipot mogol riwruogno mar thieth piny mangima, the World Health Organization. Chutho nego bed ni community members nyalo access facility 5 kilometers away. Mane ma watemo ni mar mondo timore kaka community makawuono wabire mwayawe facility mar Yat Kong'ow ni adier king'iyo facility machiegni kode en Sori Karungu Sub County Hospital. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Migori aterinya e county Manarok kamare riwruok mar oganda Luo mantie county Manarok e bwo riwruok mar Nyanam otimo yiero makende ne jotendgi e riwruogno ma osebedo kuom higni 40 mokalo e kama Nelson Mandela Obama noyudo loch matelo ne riwruogno tok yombo jogo mane gilero godo. Kane oloso gi johera mar riwruogno, Obama okwayo ni jotelo makaluo oparo oganda Luo makwan gi 3,000 mantie Narok mondo mi ondikgi kaka jogombulu e yiero maduong' 2027. Bende ne giwacho ni kaka oganda Luo modak e piny Masai ne giher neno yiero man gi kwe kendo giyie tiyo gi serikal ma jopiny biro yiero. Wan gi chama ka maduong' mar welfare ma bedo ka konyo oganda, mano chakore higni mathoth mokadho ma en giga madhi 40. Koro wadwaro kony koa kuom jotendwa nikech Raila mane konyowa, Raila kano biro konyo to konyowa, sani koro onge. Koro wadwaro ni jomoko chalo kaka jotendwa madongo machalo kaka PS Raymond Omolo, tafadhali wakwayi ni mondo inewa, gini duong' wan gi members over 700. Koro wakwayi ni mondo ing'iwa maber kech ka ing'ene wan e tung' jo Masai. Wan onge ng'ama ong'ewa oko mar Kilgoris. Koro ng'ama dwaro kom obi wuog joluo maler to kik opog joluo. Mane wach mango kendo. Iorowa mondo wadog e pinjewa mag onagi mondo wayud kitambuliso. Mwasho iyudo ka nyathi onyuol ka okia dholuo. Onyuole ka ong'e mana Kiswahili gi Kisungu. Koro mondo dog kocha chal mana ka gime weto nyathino. Afadhali jotendwa man ka opigania wan kone. Kech nyathi onyuol ka en gi 18 years pok nodhi Kaluo. Kaluo akienda anakaa 1 week anaongea Kiswahili tupu, wanafundisha masoso wetu huko ama mama yetu Kiswahili. Wakwa mondo serikali okonywa kuanzia Sunguli nyaka malo kwa President William Ruto. Eruru kamano. Kuom gajuang' mine 4 ni kod rem bang' nonyon gi magitur e kinde chenro mar pogo chiemo mar konyo gweng' ma Kikima e kar chung'od bura Mamboni kaunti ya Makueni. Jodak e gwengego koro dwaro ne serikal owe tiyo kod josiasa e pogo chiemo ka gidwaro mondo mi ruodhi kod apisa moko mag loch nanga ema pogo chiemogo. Ojong Barcelona nigi ler. E gweng' ma Kiseseni, Esther Mwikali ma jahiga 70 ok nyal or koya e kitanda tok tiende tur bang' nyone kodhi kawo chiemo mar kony e gweng' ma Kikimani, chiemo mane ochiw kod jatend migawo mar jotij sirikal Geoffrey Ruku jumbe 2 mokalo. Kaluwore kod hinyruogno, Esther sani oketne chuma mondo ojol tiende mane ohinyore. Naona watu wengi wanakimbia, hata mimi nikaanza kukimbia, nikajipata huko chini, ninaanguka. Halafu kutoka hapo nabebwa na ngali, napelekwa hospitali Machakos. Nikienda nikaanza kupigwa picha,
Halafu nikaandikiwa mguu inavunjika. Halafu kutoka hapo mimi napelekwa Vieta nikatibiwa na nikawekwa chuma. Ondamo matin kowuok e gweng' ma Kiseseni, wayudo Jane Mweu ma bende ne onyone larruok e kinde mane ipogo chiemo ka ok onyal chung' kata sani. Nilikuwa katikati wa watu na hao watu wakanisukuma nikaumia mguu. Wakati wa kuumia mguu nimechukuliwa nikapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali na nikapigwa picha ikatoka hapa katikati ya mguu, ikaonekana nimeumia. Wakati wa kupimwa amevunjika mguu. Na pesa hiyo sina sumuni hata ndururu. Na mama ako hapa nyumba, hana chakula, hana pepa kitu kutoka huko. Amekuja bila kitu. Na pesa sina. Magi gin moko kuom mine ang'wen ma ripot osechopo ni ne ohinyore e kinde ipogo chiemb kony. Magi biro e kinde ma dweche 2 mokalo, miyo moro bende ne ohinyore e chenro machal kod mano Mboni. Jopiny koro dwaro mondo sirikal oti kod tend loch nanga kar tiyo kod josiasa e pogo chiemo. Niliona mzuri kama siwachibu walikuwa wangipangiza watu wao, kile watabukivu wanapangiza watu wake pali yake. Anaweza beba watu wapelekwe huko, wanapelekewa chakula alafu wanakawania hapo. Wakati huo watu wengi wameumia hapo kwa soko. Kila mtu ako hapa kwa Ndua kijijini. Kuna mama mwingine amevunjika mguu, kuna mwingine mkono, kuna mwingine sijui. Kwa hivyo serikali wakati wa kupatiana kitu, hata ikiwa ni wakati wa kitambulisho, tupunge mulaini. Kaunti mama Kweni en achiel kuom kauntis 22 ma sirikal osebedo ka chiwo negi chiemb kony nikech nok mar chiemo kono. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV. Okayo machielo nyakorom Gajwang' Chendo eno imorero kamana ahinya kuom medo kete e Ramogi TV. Yvonne Natasha ni kachacho ne intiere Alego Usonga ama nitiere kamiluongo ni game e piny mar Sirembe ukete Ramogi TV erokamano ahinya. Okotho Mulo wacho ni Ramogi TV chopo ne Ogango Kisumu, John Waweru wacho ni entie sindo jomonego jadolo e kanisa no biro wuotho duk ka ji neno, wacho ni okolamo ne gima ber. Brother Favor Joel Onyango wacho ni poch gi paka ne odiochieng' jofwambo matiyo matek mane oni oganda obedo kod ng'eyo Nyasaye okony Kenya ka koro jodolo inego nyake kanisa, wacho no tek ahinya. Intiere Awendo Ng'onga ano bende ote mar Peter Uchieng' wacho ni entiere kod odhiambo makawuono e chenro ni mar hoimore. Mama Kenneth kachiel gi Paul, Mama Kewi gi Lorina giwacho ni gimoro ahinya gi Ramogi TV. Giwacho kanyo ni nindo mar daktari no ema oe gi buok ahinya mosuru. Beano kanyo ote mar John Maraji wacho ni entie Dagureti kamoro ni Waithaka ema ne Ramogi TV odhiambo makawuono. Wuod Nyaramba wacho ni en William Orema. Wuod Nyaramba winjo chege yo makare ahinya. Ingawa Calvin Somolo gimoro ahinya gi chenro. Bedane no kanyo Samuel Odhiambo wacho ni entie Kisumu West kamoro ni Obambo ema onene wechegi. En bende achiel kachiel nyakorom Gajwang'. Neno kanyo ote bende kanyo mar Jane Okoth wacho ni wechegi chopo ne makare thoe ma nene pachuka wacho ni koro dhika buogo chuny oganda kendo wacho ni keto piny Kenya kama tek e kinde ni mabende koro oganda dwani ochoma yiero bende medo kelo luoro. Eno bende ote kanyo mano mar Ototo wuod Kilo kantie game kod Yaga wacho ni en bende osebedo kodwa e chenro kendo okete mane Ramogi TV. Hoyo matenya korom Gajwang' pod wantiere kod weche mathoth kikidhi mabor. Chielo, mañana, como guía, se
omendani to di mana star 860 star 418 hash to igwedhowa waduto. Shalom. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Mago mag tuke club mar Migori Youth pod nitiere kod geno mar ting'o kombe mar tuke adhula lig ma piny mar NSL ka nyaka sani tuke dong 7 kende to season rumo. E tugo mano okelo kanyakla Migori Youth gi Mombasa United momako thuolo mar 2. Tugo mano bag Mombasa, Migori nowito thuolo mar yawo fuke kindgi gi Mombasa United, kata kamano pod gimako thuolo mokwongo points maromre gi Mombasa United. Komachielo, club mar Mofa mabende wuok e kaunti ma Homa Bay nyaka kala 3KF momako thuolo mar 4 gi Equity Bank momako thuolo mar 3 mondo mi giyud thuolo mar tugo e lig maduong' season manyien. The results that we expected maximum points, but all in all, we are still at the contention. So 1 point for us, I believe we'll build up in the next game. Nilipoa juu hii ndio season yangu ya kwanza kwa NSL. Nilikuwa na injury nikarudi, nilichukua 1 ya nje. Sasa hii ndio nimerudi. Alafu God amenisaidia, niko hapo juu nang'ang'ana, nataka nikuwe top scorer this season, at least nifurahishe watu wengi. Peyo mantiere rang'iny makare osebedo wich bar ne tend county ma Nairobi, gino ma osebedo kathiro mich mag rawere kuonde dak mopogore opogore magitimore kinde magedo mar alap Maudli ma osebedo gi ywaruok kuom kinde gedo mare chiegni rumo sani. Alap Maudli mayudre kar dak ma Kibra, gedo mare ogik kama rumoe ka nyaka sani kar tugo adhula no oseketie kapet kanyo ma johera mag adhula betie, bende gedo mare dhi mbele kapok oyawe ayanga ne jopiny mondo mi oti kode. Tend kaunti ma Nairobi bende oketo chenro mar gero alap ma Kadenge Stadium machon mong'ere kaka City Stadium. Rumo mar pewegi biro kelo yot ne jotugo kaachiel gi klepe matugo e leagues ma pacho kae. Itaweza kuserve mostly the bigger area ya Kibra na hii maeneo ya Woodley, na watu kutoka kule Dagoretti wataweza kuja hapa kucheza. Kuna teams mingi sana hapa na wataweza kuja kubenefit kuweza kuchezea hapa, kumake sure kwamba wameweza kukuza talanta. Unajua hizi viwanja za community grounds ni viwanja ambazo zinasaidia kutengeneza talent kutoka hapa chini. Kabla uende ucheze mpira kule Talenta Center, kabla uende ucheze mpira kule Kasarani Stadium, kabla uende kule Nyayo, lazima uwe umepata foundation mzuri.
Kanye mwateke chendo ni maru imbore nyakora mgajwa kamana hinya kumketa Mogi TV ya Juma Sonko wachone osebede gwenge Kisumu emwene weche gi he makara witi jarodi wacho kanyo ni entiere kodwa wachone Oganda omeda mana jiore en kanyo gode mbadan kan bedana Odhiambo Joseph Kombo wacho kancha ni entiere Alego Agulu emwene weche gi he makara ahinya iwon gi Odhiambo Kombo hedala mara Lego bende. No Honorable William Moriema wacho kanyo ni weche mago yumore chopone heyo makare ahinya gi familia mare bende yaneno Dikason Mbao wacho kanyo no oyo Jaramogi kuom tich magitimo stimo wacho no selal negi jumbe ariyo kumoro miluongo ni Kariadudu Nairobi wacho ni degi her mondo piny owacho gibede migipe mopogore magomo winjo ni stimo choponegi oyo choponegi kony makamano. Joakim Osoti wacho ni wach mar osuru ma Kenya ni chapa gi mariambo joket mwandu e pacho kae kendo makelo koro luoro mar wito tije ne jo Kenya. Joluo doge puothe opidhra bon mariewa kod njugu magi mwandu mane konyo Oganda wachon omiyo Oganda kik bed ni onge kod mwandu gi ne miechgi. To kamana ahinya Joakim Komote Mario Kotho Mulo wacho ni wakwa jotelo mag duond bura mar ODM mondo mi obed kanyakla mondo pati obed motegno kaka baba ne tayo pati. No bende kanyo te mar John Waweru ouma kendo kacha Otis Nyawade KE wacho ni entie Sindo Mwalo na Mogi TV chopone makare ahinya kaito Prince Jimmy wacho ni entiere Uyoma Misori osebedo kodwa e chenro en bende. Jaro Soja wacho kacha ni entiere kodwa koya Gor Mahia State House ma Nairobi kaito wacho kanyo ni wito sipne lungoni Sali Mosahinya erokamana hinya nyakora mgajwang kuom kete hera Mogi TV otieno makawuono elo tim mono ne weche gi jopuni makare wagwero kamana hinya kuom kete Mogi TV kinde duto unind makare jaloko osebedo Belinda Phillips gi director marwa Wafula unind maber nyinga Lydia okay oritu masa